Marani rio makare nyakoro mgajwanga machiegni chironi maratil tarika en apar kod aboro dweno mar ariyo gana ariyo prariyo kod ang'wen. Machiegni waikoni weche manyien kabange hang'na wethulne George Bati mabere biro kanyo gi twak maratil kagno bere gi Dr. Benadaite mande siasa ODM kacha gi Dr. Mark Matunga manjalo nyoweche go mag kompyuta twak mabiro mana bang' weche manyien. Wachako gi mago mawamiyo pek. Okonya manyo ratich nyathina no jowadwa. Ayudi ratich nyathina no. Nyathina no ne nyathi. Manya paro ni nyalo konya. Ti nyithinda masetagrago kae. Iwich to kendo nyowie bith kabisa. En nyowuok nyathi mariek. Familia mora lego usonga yogora tero banka japuonjre ma jaklas 9 nyonegi bang' yore romo mar budho Eliel. Unajua kuna watu walizoea pombe. Sasa ukikosa pombe njugu hakuna za. Huku ni njua kali. Unapata mwanaume anavaimbuleti kwa barabara hivi anakosa nini mpaka mwerego ya kwenda. Kuonde math mag kong'o Kirinyaga olor kalore gi chik ma sirkal nyogolo ka jometho ywak ni ok owinjore lornegi apoya. To mano konyiso ni opposition koro onge ji. Opposition tie ji mabe pod nyalo keto government tesre. Wadwaro ji machalo kaka nitie joma chalo kao leadership mare kowuok. Mano nyiso ni embo yie wene jomoko mondo be okaw telo. Duond bura mar ANC wacho ni en ting' josiasa mamoko keto sirkal tesre bang' Raila Amolo Odinga laro ni odhi laro kom ma jakom AU Commission. Lizo tiene njalo kwa nyakora mgajwangu dia makauone chendo ni maratil bethulo mar miwa pachi lai marote matwok kaka pili ngaria deko chono no kabinde hawantire lai Facebook YouTube to porwa kipachi odiambo makauone chendo enda chiro nyinga Lydia Anyola more gweng' Mangura mantire Lego songa ywagora tero bang' nyathigi mawuoyi ma jaklas 9 nyonegi kanyori kowuok e budho marotieno dala moro manyocha lielo timore. Ian Lawrence Otieno nyomonji gi ji moko mayangore ni jogweng'no bende koro ng'eyo kendo ma ochunegi. Kaka jothemondi lero nwachi ji 5 osemaki kod obila kwa kajal moro achiel to noringo kendo pod imanyo ndache. E kar dak Mangura Lego Usonga elit kod kuyo ne anyuola mar japuonjre ma oseyang kaka Ian Lawrence Otieno manyo nek kod jonjore Otieno mapinyo rugo ngeso nek mayangore ni otimore karawera no nyori kowuokie budho mar liel manyocha otimore gweng'no. Kachako nyoro machiemo kode to kwase bang' tieko chiemo gi musa adek kama to owuok nyathicha gombinja lwiyo kabi akucha kabiro chung ka lwiyo to wachiemo to kako lwiyo no to wuoda ni oyudo koseyieng to wuok woko to goko na kanyo kora wega no wuoyo kodgi to kunyang'ene kata nena totno anyang'anu samro gi nosiepeni to dhi kamane kaka nyodhi bang' tieko chiemo koro diero tieno gima dhi saa 7 otieno tapoyo awinjo kapiko mor ko agrudi cha kabiro kama tapiko na riyo matek to kagi kata piko chung kara ne gidonjo ka to kagi chopo ka to ni minian wogwoko Ian onego malo ka. Masira ni nyocha ojuko Ian e yo kagidhi dala bang' tieko budho Eliel en kod owadgi mabathe kar saa 7 otieno gino mane ochuno wadgi no mondo mi oringi. Seche mana waduogo to wabiro to aneno ji ariyo ka gin kotieni butu iduka kanyo to gisudo chien ka gineno tangiso Ian wadwa ineno makanik to ni gidwa timo ni koro gidwa gowa moko gibathwa ni moko mbele wa tane mokwongo pada go panga tawinjo ka Ian chabogo Koran kaka na gisasa go panga tadu agad kana ngato dwa go wiya tagad gudwetan e duogo mar konyo Ian bang'e ngima nene oselal. Ian wodi aboro wadgu Edwin emongo gaka konyo uru kakae tema Kelvin katinge bade Ian chungi kuwe Ian emanwanga ka Ian otho kamin wuoyi matin Ian to ywagora ratiro ne wuode. Anyalo kwayo mana no okonya manyo ratich nyathina no jowadwa. Ayudi ratich nyathina no ne nyathi manya paro ni nyalo konya dier nyithinda masethagra go ka kata kunena ti nyithinda masethagra go kae
iwich to kendo nyo wiye bitho kabisa. En nyo wuok nyathi mariek ahinya. Gwenge ma Lego Usonga osebedo kod midhiero mag arita kuom kinde koro, kendo jodak koni gisewito geno kuom jotelo maggi ma ok kawo okang' e duoko geno mar kwe. Gweng'wa ka to kosebet maber yawa. Chief beto an go kama chiegni. Gima ma kotimre to ng'eya ko pok anene. Ken gine ma gikano joma richo e gweng'. Wakwayo sirkal kokalo nyaka chief gijiwi arita kwe. Gweng' ni rach. Waonge kwe. Koro wakwayo vigilante koteg to wanyalo bet maber. Ji abich ma itudo kod nek makama osemaki kendo ichano chwale nyim doho wuok tich ka jal moro achiel to ne oringo kendo pod imanyo kod obila. Judith Omondi, Ramogi TV. Piny owacho chaka yanga romo mar jotend sirikal kama oting'o jood bura duto mag Kenya Kwanza kod jotend migepe ma pacho kae. Romo motelo gi jatend piny Kenya William Ruto. Romo makama geto rango kaka jotend migepe kaachiel gi jood bura go osebedo katiyo kuom higa achiel mokalo ka bende koro gibiro bedo kod thuolo mar chano ka gibiro tiyo e higani ahinya to kotenre gi manifesto mar Kenya Kwanza. En romo mibago higa ka higa. Romo ne ochakore ayanga kawuono e boma ma Naivasha e kaunti ma Nakuru. Kotiele gi jatend piny Kenya William Ruto kotwak gi jofombo. Jawache lo piny owacho Isaac Mwaura olero ni romo ni geto menyo kaka jood bura mag Kenya Kwanza kaachiel gi jotend migepe ma pacho ka osebedo katiyo. Siku ya kwanza tarehe 19 ndo kesho tutakuwa na wabunge wote katika kutoka bunge la seneti na la kitaifa ili kuangazia ni mambo gani ambayo tutapiga msasa pale. Alafu tarehe 20 mpaka 21 tutakuwa na wale ambao wanakaa katika baraza la mawaziri wenyewe, makatibu wakuu wa idara za serikali na maafisa wa ngazi za juu za serikali ili kuangazia ni kipi ambacho tumekifanya katika hii the better plan. Yani hii manifesto yetu hii. Bende gigeto yango yore makare magneno ne gitiyo ne oganda jo Kenya anyato kalore gi manifesto mar Kenya Kwanza kaachiel kod singo managimiyo oganda jo Kenya. The retreat will also give the government an opportunity to evaluate the achievements made over the last 17 months with an aim of consolidating the gains made in order to create synergy for the execution of programs and activities in the 2024 calendar year. Mwaura wacho ni nyake sechege piny owacho sechopo kare singo maromo 232 kama wacho ni en ranyisi ne piny owacho temo duto manyalo mar chopo kare singo manamiyo oganda jo Kenya kotiyo kod aka duoko piny nengo mar ngima. When there were protests in this country, it was really about people feeling that the government is not doing enough as we promised. And it's actually good to acknowledge that things are actually changing now. Because, ladies and gentlemen, you are all aware that now the dollar is in the 140s, you know, from a high of in the 160s. That's a reduction of about 20 shillings or so. And it can only come down. And that, I think, for me, is very, very important as a government spokesperson. The fuel has also reduced. There's a marginal decrease in the cost of electricity by 3.44 shillings per unit. Bende piny owacho singo siro jatend azimio la umoja One Kenya Alliance la Amolo Odinga e dwaro mare mar bedo jakom duol matawo chenro mag riwruok mar pinje Africa the AU. When you advance, you want to go and lead in matters foreign policy, it benefits the country. But also to ensure that in the spirit of Pan-Africanism, Africa is able to advance its interests within the community and committee of nations. Kwa dhimbele nyakora mgajwanga apisa magobila kanyakla kod mago ma county ma Kirinyaga oloro kuonde math makwong e county no bang governor makono Anne Waiguru golo chik mondo milor gi kendo wegi or kwayo mar yudo lesen manyien. Chik no ma obiro bang ji 17 wito ngima e kalore kod math mar kongo ma oko puodhi onyolo paro mopogore opogore kama okum jopiny kone johala dhiyo lal to jopiny moko bende koro dhiyo to tijegi. George Batin tiere kod ler kotenre gi math marandiwono. Seche manok bang gavana mar kaunti ma Kirinyaga Anne Waiguru golo chik mondo lor kuonde math duto e kaunti no bang math moro magalagala kelo tho mar ji 17. Baa zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo. Rameny marwa yudo kolor kuonde math e kaunti ma Kirinyaga kata kamano johala kod moko kuom jopiny ywak
ni winjo migi thuolo mar ikruok kapok chik nochako tich. Mara ya mwisho kuona tukio kama hili labda wakati wa COVID kama hujajipanga, lakini bado haikuwa haraka hivi, sababu kwa mfano leo tumepata hiyo notice in 2 hours. Ilikuwa ni jioni. Sasa na imagine wengine wako wamejipanga, wengine hata hawakusikia lakini wameshtukia. Biashara za upande ya pombe na pia wenye wanafanya zingine zenye zinaizunguka hawamo kazi. Tukubalishwa hizi pombe zimekubalishwa, watu wa Joy Life bora tu wajue kuna pombe ile baya na pombe haramu. So kama mimi gaba Vice President akubalisha hii pombe yenye imekubalishwa na serikali. Joriembo mag bodaboda hinya matie seche magotieno e kaunti ma Kirinyaga koni sani koro tich odok negi piny, kendo ne chik nomiyo moko kuom ji marich kong'o goyo ngoga kendo ayulo ok nyal kawo kapok gibilo pi wang' jowi. Sani luchore nyaka e kaunti ma Libamba ka moko bende tetni magima ginyalo timo onge. Inatu affect kiasi watu wa bodaboda. Ndio sasa sisi tunategemea kubeba usiku watu wakiwa mirefu. Sasa hatupati watu usiku. Sasa tunaenda bila kitu nyumbani. Lakini watu still wanaenda kukunywa na huku pande za Embu. Unajua wanaume lazima wapate gari waende huko wakakunywe. Wanaenda huko Embu ama Murang'a. Unajua kuna watu walizoea pombe. Sasa ukikosa pombe huku hakuna za. Huku ni njua kali. Unapata mwanaume ana vibrate kwa barabara hivi anakosa nini? Mpaka mwelekeo ya kwenda. Kumekuwa na ukosefu wa kasi sana. Afadhali wapatiwe ile barua inastahili, pombe ile inastahili kuuzwa, ndio tuendelee na kasi sambambu. Kuna watu wameajiriwa na hizo vilambu. Jatend kweth mathoth e od bura mar kaunti ma Kirinyaga Muriithi Kibinga okoni giloso chike madhi thiro hand kong'o ma ok opwodhi e counties mayudore masawa mar Kenya ka ojiwo johala mondo kik dhi e doho. Naweza urge our business community kupitia directive jana ya governor, club zote sifungwe, bar zote sifungwe na apply fresh inspections. Kenya naweza wauliza apply kutoka kesho tufanye inspections, waanzie biashara sawa instead ya kwenda kotini kusumbua kuanza mvutano katikati ya government na business people at the expense of our people. E kinde no jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni olero ne gin kod chenro mar manyo johocho mondo konji mamath kong'o osekelo negi midhiero. As a department, we will be able to go back and look into our psychologists and counselors council and see if we can bring psychologists to the counties and also deal with the ones who are already existing there. Kakoro paro mopogore opogore medo wuok kaluwore kod chik mar loro kuonde math kong'o e kaunti ma Kirinyaga. Jopiny ojiwo mondo kony sirikal kedo kod math kong'o ma oserocho ngima oganda kendo kelo tho kokalo e luwo chike ma oketi. George Bati, Ramogi TV. Sanamu mar hembko mar mane en jatend piny Tanzania Mwalimu Julius Nyerere osidhi ayange log tich mar riwruog pinje Afrika AU e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia. Sanamu no osidhi e kinde ma jotend pinje ne dhi nyime gi romo mar 37 mar riwruog Afrika. Moko kuom jotelo moyuore romono gin jatend piny Kenya William Ruto, jatend piny Tanzania Samia Suluhu kaachiel gi jotelo supported the liberation struggle and committed much of his money. Freedom fighter, a tireless mediator, perimeter sculpture that took considerable time to design. And various heads of supported the liberation struggle and committed much of his money. Freedom fighter, a tireless mediator, perimeter sculpture. Mago mag siasa teri nyaka kaunti ma Migori nyakwara mgajon kama moko kuom jokanyo mag duond bura e UDA e kaunti ma Migori ywak ni tend Kenya Kwanza pok omiyo gitije kata bed ni ne gitiyo matek ne duond bura mar UDA e yiero mar higa 2022. Kotone kod jatend ojende duond bura mar UDA Paul Okeyo giwacho ni thoth jogo mayudo tich e tend Kenya Kwanza ma ok gwenge makaluo gin jogo mane ok nosiro kata UDA e yiero maduong' mar 2022. Bende giwacho ni moko kuom jotelo makaluo ma oseyudo tich e piny owacho temo dio ne jogo mapok oyudo tich kendo gitemo pogo jokanyo mag duond bura mar UDA e gwenge ma Nyanza. Adwana konu ni jo UDA mano tiyo ne
ne president wa poko tiego te 3/4 mag jomo ndiki ma serve sirikand Kenya Kwanza ne gin jo Azimio, joma moko modong ne gin jomo luor makate ute gi nogi go kure gwenge gi. Omiyo jomoko kusenwango tich e lo jomoko weuru tiyo gi thuolo mar nwango tijeu mar pogo oganda mag UDA. To Migori ka nitie minorities bende ma poko yudo lemo mamoko. Jo Suba poko yudo gimoro, jo Kisii ma Migori poko yudo moro, Orieche ma Migori poko yudo gimoro. Koro nwagombo ni that picture maler mar miyo ji te manogo kura ne party lemo kaluwore gi gima nwayudo ne otimre sama owinjore. Wach mar ni eti ng'ato oseyudo lemo maduong' e sirikal maduong' to mondo mi oywa lwete mondo mi okony vijende ni chuno ni nyaka go chong piny lame, ni nyaka oyier joma lame ka, magi joma miyo priority, magi joma konyo. Wachno ok wadwa ni gini obed inclusive, ken vijana from Migori to bed ni konyo vijende go te. Dakika na para koda ng'wen bang' sa achiel midhiambo chendo endatil rankor mga jong'ero kamano kuom medo kite mana kera Ramogi TV. Pastor Omondi Otiche wacho ni entiere kodwa e chenro kendo mora ahinya gi weche gi. Maneno Morris kantie Ludhehe bende wacho ni weche gi chopo ne makare gin kanyo gidagi nyawere kod min oria. William Nyada wacho kacha ni enti Kakamega weche gi chopo ne yo makare. Wach mara lego mar Ian en wach marita dieri onego bed ni Ian yudo ratiche mana kaka onjire kata Faith Mzomo bende wacho ni nyaka kuro ganda punde dak ka ok omadho kong'o ahinya to gengo Mangalore mag Kenya. Wacho ni tetni nikech kong'o ji to pod madho kong'o matetni mano gi wach ma bende Faith wuora ahinya wacho no gada winjo puonjo dag maonge kong'o yo matin ma en ratil kikidhi mabor. Sasa kwa sao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe sao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. 2 billion views on YouTube. Not just that, the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Chendo maratiro wadhi mbele gi weche manyien. Bura mar Amani National Congress ANC kojudi koni bedo ni ogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Lansha la Muludinga osalano ni odhi kanyo kara odhi manyo kom mar duol matawre ruoga Africa AU Commission okolo ni onge ji motegno mabiro kawo thuolo mare mar keto sirikal tesre. Kweth mar Azimio bende okoni pod gitegno mar keto sirikal e wikoke. Jafwambo mar Walter Nyambaga ntiere kod mathoth. E twak mare gi jofwambo e boma ma Nairobi, tend duond bura mar Amani National Congress ANC okoni en thuolo mar duond buche ma pacho kata josiasa mamoko keto sirikal tesre e thuolo ni mogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Lansha Ludinga osethinyore oko mar dhi laro lemo mar jakom duol mar AU Commission ma en kuko mar tend riwruok mar pinje mag Afrika. Wa support jakom nikech en obro telonwa e wach mag manyo biashara, e weche mag environment, koro obro konyo president e tich.
to mano konyiso ni opposition koro onge ji. Opposition tie ji mabe pod nyalo keto government tesre. Ji machalo kaka nitie joma kawo leadership mare kowuok. Mano nyiso ni embo yie wene jomoko mondo be okaw telo e opposition. Tendensi okoni jotelo mondo sirotiga kendo ka giketo tenge pogruok mag siasa mathurka ni mar lemono biro konyo Kenya e weche dongruok. We want to ask to take it as a Kenyan issue together with the president and do every necessary step to bring our neighbors on board. Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, Somali, so that when we are moving to the table of Africa, we shall be moving as not only a region, but a bloc that is willing to negotiate with all other African states to present a good candidate in the name of Raila. And as a party, we are supporting him totally. We know his capability. We know as a statesman, as a leader in Africa, the way he led the docket was given last time of infrastructure. We know given this opportunity, he is going to lead Africa to the next level. Tendon bura mar DAP motele kod Eugene Wamalwa to mako chung'ni Azimio podo tegno e kata doko ni Raila koro menyo lemono mar AU Commission. Hiyo ni hatua kubwa ambayo ako anapiga, na sisi kama wana Azimio juzi tumetoa statement yetu kirasmi kumuunga mkono. Nimefurahi sana kuona wenzetu wa Kenya Kwanza pia wameunga baba mkono. Iwacho ni kakoro wuoko dhi AU ni to koro gifuongore nade kora penji ni ya ka Yesu mano dhi e polo to podwa go chongwa kanisa Raila to rawo mana machiegni African country ka to dhi loso to wan mana kode piny ka pok odhi e polo ng'ato nyisa ni chamo thoko so imara. Francis Atuli ma en jagoro maduong' mar riwruok mar kedo ne jotich pachoka kotu bende okoni jotend pinje e kod jotelo magin osiepe mag Raila bende obedo ng'ala manyime e miesir moromo. Tutasema tu ni asante, Mungu amlinde, na yeye pia Raila anajulikana, sio kwamba anasaidiwa hajulikani. All presidents ambao katika Africa opposition walitoka kwa opposition, they are his friends. President Ado of Ghana, mtoto wa Tishiketi hapa, wote utasema nini? Hata mama hapa Tanzania rafiki yake kwa ajili ya Magufuli. Jatend Safina Party Jimmy Wanjigi e kin jotelo mamoko bendo jiwo duondgi kendo lando ni gisiro dwaro mar Raila dhi mako lemono kaluwore kod lony ma en godo e jiwo dongruok kod kwe mar Afrika. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Tere nyaka kaunti ma Homa Bay kama ikruok ne romo mar ariyo mar joket mwandu e kaunti ma Homa Bay koro chope ng'ende seche ma gavana ma kaunti no Gladys Wanga okwayo johala mondo omi oikre kaluwore gi kwand welo mathoth ma koro biro timo limbe romo ma kamano. Romo no mabiro kawo ndalo adek ibiro bagi e mbalariany ma Tombo e boma ma Homa Bay kendo odhi ywayo joket mwandu mopogore opogore mawuok e pacho kae kaachiel kod pinje maoko. Bende en thuolo ma sirikal no tiyo godo kendo gibiro tiyo gi thuolo mar nyiso teko mantiere kaunti no mar keto mwandu e sectors mopogore opogore kama oting'o sekta mar pur, pith, lupo e kinda sectors mamoko. We have assessed the level of preparedness of the venue, of our delegates, registration, generally of our security here in Homa Bay, the logistics for our guests and their travel. So we are very, very pleased to announce to all investors and our guests that our level of preparedness is good. We are duly prepared. We have completed a lot of the preparations that we were supposed to make. So we are really ready for our guests. And what I'd like to say is that we have a team here that is constituted of the national government, the university, fraternity, the county government, and several of our partners with whom we are working together to make sure that this day is a success. I want to ask our people of Homa Bay, whom we are also talking to continuously, to prepare to receive a large number of dignitaries and guests who will be attending this conference. They should be ready to also provide hospitality and other services that will be required by our guests.
No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $840. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nyakwa Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere, ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda, kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Epao tuke Kakamega Homeboys owuok amodhi nono gi nono gi klab mar FC Leopards ka klab mar Tusker omero jobengi ma KCB gi gonde ariyo kuom nono e tuke adhula lig maduong' ma pacho ka. E lap mar Police Sacco, klab mar Kariobangi Sharks nowuok amodhi gol achiel kuom achiel gi klab mar FC Talanta. Alex Jumano olone Talanta gol mar gi dakika mar 41 kapok jatugo John Mark Makwata nolone Kariobangi Sharks gol mar gi dakika mar 76. Chris Serambo kaachiel gi John Njuguna noloyo ne Tusker. Sina strip so game ya leo nafikiri vile nilikuwa nimeplan game ya leo sio vile tumecheza. Nafikiri nilikuwa na deserve kuwin because nafikiri make some mistakes zimetu affect, tumepiga draw of which pia nimepoteza chances, but there is nothing I can do. It shall happen. Nita plan game next. I think this point will add up to something. I've come to realize that there's some bit of, I will say, pressure whenever the team is down there. So every action counts. Every action counts. And today's positive actions again from Mark or John Makwata, I mean, getting us a goal and at least getting us a point. Wadhi mbele Nyakora Majwang' gi wechego mag tuke. Amos Butit notelne jotugo e timne kama oting'o Jackson Kiprono, Wisdom Kiprono gi Mike Rotich e kao loch mar tielo mar ariyo ma KCB Golf Tour manobagi e lap ma par 71 Eldoret Golf Club. Tim Amos Butit noloyo points 116 kendo yombo tim mano oting'o jotugo Kipchirchir Kiprono, Nelson Olgut, Patrick Kiprono gi Geoffrey Kitiwa. Mane duto yudo points 116. Timbe ariyo mano otike thuolo mokwongo ariyo e tuke manoyo jotugo maromo 200 nong'ado tiko mar finals mibiro bagi tarik 6 dwe mar 12. Tielo mar adek mar tukegi biro bagi dwe mar 4 tarik 12 e lap ma Kakamega Golf Club. Ikanye mwatieke tielo mokwongo mar Ratil, Pastor Collins Odindo wacho kanyo ni kaka pile osedonjo ka intie Kayole County man Nairobi. Wacho kanyo ni otio mos ne kanisa margi mar Baptist Churches of Kenya. Wacho kanyo ni ntiere tho mar apoya mar jadolo Shemo Kelo watio mos kuom tho makamano. Nano bende Ayuno mano Madam Eunice wacho kanyo ni entie kodwa ka entie Migori
ginkanyo Manyien Fangao kod Rispa Chola Giagnita erokamano kuom keto Ramogi TV nyakora mgajwang atike kanyo hawethu ni jobati itwa mana tifuriti masana ngale dio kewa sebedo gilizo teno wasebedo kaloko na Weche. Mondo yud thuma mar seyote kaka skiza tune mari Desta Aboro Achiel Ariyo Star Abiriyo Aboro Ang'wen # Ramogi TV od jothumbe duto. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manure with compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. E piny mopogi gi mwandu. An nokayudo nafas mar somo. Tadwa ni mondo nafas no imake motegno achien. Ine mibiro golo wa oko. Weche ma opandi e lela nyalo kelo hinyruok. Nang'eyo ni nyaka ibi mess up. Nanyisi niya, this business is done in topmost secret. Ratiro nyalo leo, kata kamano podo biro mana chopo kare. Idhi maka kendo idhi tweya maisha. E manyo ratiro, ji chiwore kendo ngima gi lokore nyaka chien. Kicharo mama. Mayo, anjisharo ni makro tima. Be adiera biro keto gi thuolo, koso en wuoth maonge joloch. Awacho ni weluoga ni dhako wadu. Binegi ma nyathini otimone nyathino. Ne Anji e wi Nam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai.
Ramogi thuolo machielo kendo mar Ratil chakore odhiambo mar tarik 18 dwe mar 2 2024 en kinde ma koro rwako wi Ratil marwa kawuono ni machiegni ijalo mosebedo kaluwo chenro ni pile ka pile wang'iyo ni to ngima de nade lokruok mane manitie gin jomage makele tikele yo machalo nade yo magero piny koso manyalo miyo piny bedo gi digni odhiambo ma kawuono nyako Ramogi weche osebedo kalokore piny Kenya ka motelo chien kocha tend piny Kenya motele kod jatend piny William Ruto nowacho ni okenge oseketi mar neno ni ochumi obedo mofuong'ore ne jopiny to jopiny obedo ka ywak ni ochumi ok osebedo kadhi kare to gie sani achiel kuom wechego manyiso ni samoro piny ok dhi maber ahinya en pek mar dola kopim kod omenda ma piny Kenya kamano ma koro nyachako lwar chien dipo ni Kenya osebedo gi ng'irruok mar ochumi nyako Ramogi gin weche madawuoye kawuono ochumi e Ratil to mano bende ok dhi weyo oko weche mag siasa nikech siasa gi dongruok gin gik motudore dhiambo ni yiena mondo arwak wenda an kod Dr. Mark Matunga ma bende osebedo wendo wa e Ratil ka kendo ma bende thuolo machielo machako bire e higane mokwongo e Ratil. Happy New Year daktari. Happy New Year. Erokamano wachiegni Ratil. Erokamano ahinya amor kuom bedo kaka wuon. Erokamano ahinya an kendo kod Dr. Benadaete Benad machiegni Ratil ma paro ni thuolo mari mar ariyo e Ratil ka mana dier. Yes. Erokamano kuom kelo duoga ka kendo ago erokamano e Ratil machiegni nyako Ramogi. Dr. Mark Matunga en jalo mani kod sigana mathoth ahinya weche mag wuoth osewuotho e pinje mathoth machalre kod Dr. Benadaete bende gisewuotho e pinje kendo joluo wacho ni giseluoro piny ne girombo to rombo ne mok ng'eni giduogo kode kongima koso rombo notho ka giluoro piny. Dr. Mark Matunga ni gilonyo weche mag kompyuta kaachiel kod weche mag tudruok. Dr. Benadaete nyako Ramogi nitiere kod lony weche mag uchumi kaachiel kod yuto to kod weche mag tudruok bende kaluwore kod wuoth mosebedo godo e pinje maoko mane momiyo nyaka wanon uchumi ma piny Kenya dongruok mare chalo nade to koa pime kod mamoko bende nitiere chal koso gin mana pogruok lilo. Achako di Dr. Mark Matunga. Wach mar uchumi en wach ma ka ji chako lose to iwinjo ka ji wacho ni sirikal luwondowa kweth maketo sirikal tesre ok wach adieri ok gidwa nyiso sirikal ni mowinjo bed ni umedo gi marucha mondo piny obed makare. Sani koro wach mar dola ma osebed kiwuoye ni dola ne pek ne ahinya ne siling mar piny Kenya koro sani chal ka gima siling oyudo pek siling idho malo ka dola lwar piny. Dipo ni uchumi mar Kenya koro chako bedo kama ongirore. George erokamano kendo mor ka ikela ka gosiepna ma Benard ma wuod Uyoma ni akalo dalagi kadhi e feri kadhi Mbita. Wach mar dola ok en gima yot ahinya nikech Benard bro nyisi maber ni dola gi pesa ma Kenya pok ochopo kumiluongo ni equilibrium pok ochopo kuma koro okwe ma koro en gima inyalo ti godo e yo ma otegno ahinya to ng'eni lokruok mar dola nikech dola thothne en e currency en e pesa mitiyo godo kaka rapim mar kit uchumi e piny ngima. Ndalo moko jo China gi jo pinje moko ne complain ni gidwaro mondo mi gichak tiyo gi pes mamoko moko en dola no. Koro dola no e pesa mipimo godo teko mar pes mamoko. Mar Kenya ni neno kosedhi nyaka 163 kuom dola achiel. To sani apani kanyo waloro ohala miluongo ni trading nyodok nyaka 143 kanyo. Magi Benard bro pimo ni timore kaluwore gi yungni mar uchumi mar piny. Thothne en bedo ni jo Kenya manyocha nigi dola okawo thoth dola manyocha gi kano girito godo mondo chop 200 kucho gikete chiro gi release kaeto koro donje e chiro. Machielo en ni dwaro mane sirikal manyo ni mondo mi ochul gowi maduong' miluongo ni Eurobond.
ka sirikal nyose yudo yo makoro gidhi chulego, mano be okelo wach mar dola ni dok piny mondo pesa ma Kenya obed ni yudo teko matin. Machielo mogik ma bro wacho, Bernard bro wacho mamoko, en ni kanyoro ji ng'iyo wach Eurobond, kanyo sirikal ng'iyo wach Eurobond. Hola mar Eurobond. Yes. Dong nyo giketo ni gidwaro bilion 70. To ka giketo wachno e chiro, to jok manyo biro ni dwaro ng'iewo bonds go nyo tero nengo no mochopo 280 around that. Manyiso ni sirikal nyo dwaro mana bilion 70. To ka gidhi e chiro to omigi pesa mokalo bilion 70 no mochopo bilion 280. Mano bende dola matimango mabiro Kenya. Manyiso ni koro sani okwan gi tin mar dola. Manyiso ni koro dola wan godo mang'eny omiyo teko mar siling ma Kenya temo ka gima timango idho malo. Mano pod ok oulo ni koro mamwa dala kucho kata ja Kenya mora koro nyalo yudo nafu ni koro uchumi mar Kenya osetimano. Pod obro dhi kamano matin mondo chop kamoro makoro okwe godo, koro nyalo dhi kum thuolo mang'eny nikech nyoro dwa lwar matek kabisa. To gik moko adek go kaluwore gi bende Bernard bro medo kanyo kaka jalony mar uchumi ema miyo pesa ma Kenya oyudo teko matin. To japiny kaka ja Kenya kaluwore gi weche mag uchumi pod ok otugore. En achiel kuom indicators manyiso ber mar uchumi. Erokamano daktari. Dr. Dipo ni lwar piny mar dola kopim kod teko mar siling mar piny Kenya nyiso ni uchumi mar Kenya ochako yudo kore mondo jopiny ochak bedo gi geno nikech ma en singo mosesing kuom thuolo malach gi sirikal. To bende jopiny osebedo ka geno mondo ma otimre. Erokamano. Adwa wacho ni chandruok maduong' ma wan godo e Kenya ka en chandruok ma kang'iye ka ng'ano mosomo weche mag uchumi. Chandruok maduong' ma wan godo Kenya ka is purely poor governance. Matiende ni tero kata rito oganda e yo mokare. Yie gi gik moko ma daktari owacho. Achiel kuom gi mowacho madwani mondo awuoye malach matin en ni jogo manyocha nokano dola. Adiera dola ji mang'eny kabisa okano kendo negi temo ni mondo gigo godo kwano ka gibro timo godo ohala mondo giyud pesa. Koro yande ni en adiera bende ni pesni dola go moko oduogo kendo e market kendo oduogo kendo e chiro. Penjo monego bed ni wapenjore maduong' kendo matut en ni joma nokano dola gi gin jomagi to ne gikano dola go nang'o. King'iyo matut tibro fwenyo ni magi joma kuo mar mwandu mag sirikal emomiyo joma ng'eny nigi pesni machalo kamano. Adwani mondo iparie niya, ka bed ni jomoko nyalo bet ni okano dola magikan ma dola no hiny ekonomi kaka ohinyo wani, penjo monego ipenji ni en dola maromo nadi. Mano en achiel kuom weche monego bed ni wang'iyo. Koro kano dola gi yie duoko moko go. Wakwayo jogo mapod okano dola kata gikano ni gin magi mabecho kata gikano ni gin mokwal e sirikal kaka wang'eyo ni kwalo gi bende sirikal giduok dola go mondo nengo mondo shilling marwa, currency marwa oyud teko ogen kata odhi mbele matin obede notegno molok mosechopeni. En adiera ni dweche 12 mokalo shilling marwa pesawa pok obedo motegno e rate mo obede motegno e week mokalo ni. Kendo wan gi geno ni ka ji otimo gigo monego bed ni timo, achiel kuomgi en duoko dola ma wakwayo jo Kenya ni mondo giduok dola e market, giket gi e chiro kendo mano bro bet maber. Gima nyaka wawachi kech be ing'e ni okwana wana ni waloso kech luongowa kaka jogo manigi lony. Ok wabia loso ni weche duto te wacho ni richo. Gima ber ma weche ne goyo ji
kibaji ne ni debedie ni sirikal nyocha ok ne nyal nyiewo kendo the Eurobond. To Eurobond no kanyocha ne gikwayo mana kaka daktari wacho ni mondo giyudie pesa moro mondo ginyiewe godo bak to giyudo pesa mokalo kanyo. Mate ni jogo ma jo ohala e pinje mamoko oyudo geno kendo e sirikal kata e pinywa ka. Momi ineno ka ne pesa no biro kamano. But penjo maduong' madwani mondo apenji en ni pesa ma Eurobond mwawacho ni kano kawe jomage mano kawe to notim kode ang'o nikech mane kuma wane gi problem nikech kadino kawe to tim kode gigo monego beni ni timo gi sirikal ok dinwa bedie gi shida mamoko chandruok mamoko ma wan godo gi koro bedo ni no yude chalo ng'amo biro to wang'o odi to biro koro sano biro gi mtoka makweyo majno mane scenario ma wan go ka jaduong'. Koro en wach matek koro to nego wang'iye matut but anyalo wacho sani ni dola gain mabe oyudo the Kenya shilling marwa pesa otaswa oyudie teko maber for the past moloyo any other time dweche 12 mokalo. Koro wan gi geno to nitie to wakwayo ni mondo geno no wameda bet godo to sirikal man onego gitim kuo mag pesa to piny odok piny makwaro pesa to kano nitiere adhoke moko dio kuond moko ka Bernard wacho ni kuo mantiere nikech kane wakawo Eurobond mokwongo nobiro pesa mang'eny adieri to thoth pesa no nobaro mana thothne nokotiyo tich mane winjo ti emomiyo pod wan gi gowi nyaka sani ok en gowi ma kata ne sirikal ni emokawo en gowi ma sirikal manyokalo no okawo to thoth jok mane okawe go mane obaro kod pes mamoko go ok ane ka ose maki kata otergi kata mana jela to be pok oluw pesa no malong'o mo ang'eyo ni to dhi kanye. Now kibiro sani manyiso ni mane kuma wach tek na gi Jakenya nikech jok makalo pesa gi thoth gi gin jo Kenya ok ni thoth gi be gin jo Kenya moloyo to matiye e sirikal. Kibiro en number pay bill mar 2. Yes. E lony maro mar computer inyalo wacho ni en a single source of failure. Ni en kamoro achiel ma ka ng'ikruok obede to nyalo kelo tabu moloyo. To kanye maparo ni bende berne nitiere. Berne en ni thoth pesa manyo donjo kuom e migepe mag sirikal iyudo ka pesa no ibarogo
odonje parastatal makama kose donjo kanyo gin gitia kode kaka gitima kaka gidwaro ma ok wang'e ni to pesa di modonjo in ibro ng'e nade ni pay bill mar parastatal makama orwako pesa makama kata pesa moro mane donjo mane kata idhi kawo kipande tichulo pesa gi pay bill ok inyal ng'eyo ni pesa no dhi kanye miyo keto line ni mondo mi wachul gari ari bro kelo nwa yot nikech kose dhi kacha to ng'eyo ni pesa ni ne donje kod mar kambi makama no dhi timo gima kama to magi motimang'o gimo chokene mondo mi wachok pesa duto kaete kora ka otimang'o nikech kambi biro biro gi budget ne department ka department e sirikal biro biro gi budget ne biro biro ni one igani magi gik modwa timo to mai pesa modwa timo modwa tiyo koro thothne magi chokogi ma ok donji e aguch sirikal gin gidhiga kanyo mane momiyo ka wanyalo keto ni pesa no biro kamoro achiel kata bedo ni en gima riski nikech ka en gima riski kamano biro chuno ni koro waket migepe malo mag rito ni gino ok nyal timang'o ok nyal gore piny nikech waduto Kenya ka sani watiyo gi M-Pesa sani M-Pesa koling kata mana dakika achiel kata mana dakika 10 to uchumi mar Kenya ohinyore mane momiyo ineno kata ka jo Safaricom kod sirikal bende korka weche mag arita kwe mag security ng'eyo gino ma ok en ni owene mana Safaricom kende mang'eyo waduto jok matiye weche mag cyber security ng'eyo tuwe mondo wa make sure ni gini ok odhi piny kata dakika di kech samoro ng'ato dwa chulo kode pesa mar hospital entiere hospital odwa ng'iewo godo yath to gini to pod ni piny koro kata beda ni en singles ni en kamoro achiel manyalo kelo ng'ikruok ne makoro nyaka waket chenro motegno kabisa mar neno ni ng'ikruok no kotimang'o okobet Dr. Mark Matunga wacho ni okenge mag keto arita e mbui ka mag line obed motegno kendo mongiro seche duto kendo geng'o jok ma samoro pachgi galagala manyalo temo sol wetgi mondo mi ong'ike. Dr. Benadaete, chenro ma ka sirikal tiyo kod okang' machal kama gin pek mage manyalo betie chopo dware mar choko mar osuru mondo eka oriemb ochumi mare kata yud dongruok mare kaka sirikal kod dwaro mar jopiny magiketo e singo magi. Awinjo gima daktari owacho tan gi weche ariyo mamiyo chunya go kibi gi wach mar choko osuru tioro kamoro achiel ni. Awacho kamano nikech ang'o? Ineno ni sama sirikal nigi appetite sana sirikal ma pod wan godo gi pod wan kod gi doubt, pod wan kod gi gwenyruok matin e weche gi mag handling the e-system. Awacho kamano nikech ang'o? Awacho kamano nikech iyudo ni weche mag kompyuta gi kata kwa chako ng'iyo gi kaka ne sirikal ni obiro e telo nyaka sani. Ne sirikal ni obiro e telo to ne wan gi gwenyruok e wach mar kaka noti gi kompyuta mondo mi gidonje telo. Mano wach ming'i ni pok wawuoye. E wach no bende adwa wacho kama jaduong'. Dr. Matunga nodwoko wada. Wewa bro duoko. Yes, ang nodwoko. Wewa monda wache. Wacha. Pod wan gi chich gi sirikande ni gi tugo tuk kompyuta gi. Nikech ne wang'eyo ni gitugo tuk kompyuta ni mokelo gi kuma gintie. Wewa monda wache. Ichichini ditugi. Achoko ni jogi gitugo gi tuk kompyuta gi. Mana kaka ne kamago giri otugo gi tuk kompyuta ni. Momiyo gitelo. E kaka idhi tugi tuk kompyuta ni. Ma idhi mago jopiny. Wawach gig momiyo wacho kamano. The controller of budget nyakang'o yande mokalo ka ni neno gik manindiko kata gima ne timre ne noywak ni salary ne chieng' moro fwenyo ni oketi nyadi 4 to se yudo salary ne achiel to ke salary ne nyadi 4 to pesa to pod ni choka bed mana gin pesni manochoki mag osuru bende to wacho ni nong'iyo gino ma in fact no wuoye ko wacho ni yawa gik maneno gi chija ni ntiere kuo e sirikal mago pesa mano osechoki koro ka pod wadwa tiyo gi ariyo ni to achoko pesa ne sirikal ni ing'eni ka ineno ka nyang' wuok e nam karingo to wacho ni
nitiere sheda, nitiere chandruok e nam. Ing'e ni nyaka iwinj nyang'no. Margaret Nyakango nowuok mowacho ni nitiere problem, nitiere chandruok e pigino. Emomiyo wan wacho ni kik gidhi piyo mondi, gigo e break mondi mondo wang'i ane ni to kata ka gidwa kawo pesani, to be nitiere consensus, be nitiere winjruok. Namba 2, be nitiere proper legal framework ma gini nyalo chung'e, oriwre, be oluwo katiba, be ochung'e wi chik, mondo mi obed ni wabet abeta ni kwadhi mbele, to wabet ni onge ng'ama ochich gi nyawadgi. Tanyalo wacho ni sani, daktari, to wachich gi wach ariyo ni, nikech mokwongo, kata sani nyocha giwuok ni gidwaro ni mondo gikaw pesa mag school fees ochul gi gari ariyo ni jaduong'. To koro kichulo school fees mokwongo, education is a devolved function. Iyudo mama moro manitiere e gweng'o kucho, iketo ni nodi ariyo to chulo go gige modwa chulo go. Kata in kiparo, be wasechopo a level moro as a country kaka jo Kenya mwanyalo wacho ni koro wanyala bedo ni wan comfortable kata wan gi yweyo ni wanyala ka choko pesa twaoro e serikal mamalo, serikal ma pod nigi tugo moko mag computer gi jaduong'. Kata in kineno ng'eni weche gi onego wapar malong'o jaduong'. Dr. Matunga en achiel kuom jogo mochung' ne weche mag cyber security, ong'iyo arita mar mbui. Osebedo ka oluwo wach na pani report mar gincha ne gichiwo ne serikal machiegni. Onyalo nyisowa, daktari, osechopo kama koro mae yo mayot manyalo konyo serikal chopo dwaro mare, nikech bende kwang'iyo moko kuom bede migepe mag serikal machalo kaka mochung' ne teko mag sitima pok oketi e chenro ne, yudo ka samoro gin magi pod dhi oko ma nachielo kocha. Ang'o matimore momiyo gin to magi diponi pok obedo to computer ni en ang'o ma Dr. Aete wacho to computer? Ing'e ni Dr. Aete nigi weche ne obiro gi mirimbe moro ka mopogore gi wach mana aonge gi mirima jaduong'. En gi mirima iwinjo ka daktari wacho ni ni sirikal masani notugo computer emomiyo gintiere sirikal. Mamano to en mowacho gi pache. Kaeto bende ochako miyo jo Kenya bedo gi luoro ni ok onyal tiyo gi computer. To sani ineno kaka wabedo ka sani ni. Yes. Dong wabedo ka oloso, ambi aloso, imbi loso. To mamowa mfangano kucho nenowa kendo winjowa. Mano odhi gi yo mane? Odhi gi yor computer. Koro kik daktari ket luoro ne jopiny nikech yor computer ni te ene yo kende madhi mbele kopogore gi yo moketnwa e muma. Sani e ngima dhano ka dhano en ka okitudori e weche mag computer ka tidong' chien makata kit ngimani bende nyalo bet ni opogore. Miyo sani oken mana ni wadwa bedo gi nitie rieko moro e sirikal ka ni sirikal dwa lal gi pesa ka dwa dhi kama nade. Nikech sirikal ni ema nyaka choko osuru, to kendo sirikal ni ema dwaro mondo mi otimnwa 1, 2, 3 manyaka tim ang'o? Manyaka tim. Maka gimoro timore kamoro amora. Dong'iyo ma ni sirikal saidia. So sirikal ang'o saidia to gi pes mage ma oko choko. To bende ok wanyal bedo gi kit ngima moro ni pesa mar sirikal mar osuru ni choke kamoro amora, ng'ama dwa choke achoka to timo gima timang'o? Gimohero. Chuno ni nyaka koro wabed gi chenro ma pes duto mag sirikal ichoko kamoro achiel ma jo Kenya te ng'eyo ni pes duto mochoki en pesa marom kama. Awinjo ka daktari owacho gimoro kanyo ni kata mana chulo school fees. An ok en gima rach nikech wan bende waduto te kata sani kwa chulo school fees wachulo e pay bill, mana kata kodhi e bank ichulo e pay bill e koro kotimang'o e koro kodhi e bank kucho. Ok en gima rach nikech sirikal ema imiyo ineno ko wagone ka kura bang' higni 5 ka bang' higni 5 mondo mi gitimnwa gik moko mwadwaro mondo mi gitim. To ka sirikal obiro gi program mondo mi peswa michoka choka kech ok diang' obed ni choko pesa koni gima pesa no dhi timo bende wakia. To sirikal to wach ni amiyo usingo wabro timo gima kama. Yes. Ok diang' gitim gigo ka ok gitimang'o? Ka ok gichoko pesa. Ka ng'ato nigi to kuom sirikal, kaka Bernard nigi to kuom sirikal chakre ne
nyaka kawuono chal ni pok ochango, to abro loso kode bang' ma abro neno kaka onyalo chango. Wabed abeda gi chir ni mondo mi wang'e, nikech owacho ni education is the ball. Education ok en the ball. Mapani mano to nowacho wacha kisungu. Part mar education mobedo the ball and technical to kod ECD. Modong tineno ka sirikal dwaro mondo mi ochok pesa kaeto gior e skunde. Nikech dong waywaga ni pesa pok ochopo. Tini dwaro mondo mi gigol kanye pesa ma pok ochopo ni e skul ka ok otimang'o ochoko suru. Nikech sani gin wachulo chiegni school fees diriyo. School fees mwachulo kadhi e skul cha, kendo bende pesa ma sirikal moko ma gisechoko bende gitimang'o giore skunde kaka capitation. Miyo kata beda ni pod idwaro ni mondo mi otim public participation. Mago to procedure mag chik. Yes. To ken gi marach ni wan gi namba kamoro achiel wachule pesa. Nikech kichulo God Kweru primary, gintiere God Kweru secondary school. God Kweru primary school, yes. Kata God Kweru tiere Centerin Raha secondary school bende kanyo. Koro iluongo ni Centango. Koro kachulo school fees mar St. Erin, ibro miya kumatimang'o, kumandika nying nyathi, kumandika nying school. Ma school no bende nigi kodne. Ma kose dhi kacha, wang'eyo ni school ni St. Erin ochoko pesa makama, ma pesa no ioro negi. Kaeto gi ma sirikal bende medo cha bende itimang'o, ioro negi. Koro wang'eyo ni yudo pesa makama. Alright. Ang'eyo ni moko bende jomoko bende wacho ni an school ate amodo ga yien. Atero yien. Amodo ga yien tatero. Ka amodo yien tatero e skul. To kachopo e skul kacha to basa nyisa ni yien mimodo go pesa ne en siling 1,000. Manyiso ni skul owinjo bed ni siling 1,000 giketo e ariyo cha. Manyiso ni George kata min George nokelo pesa makama odonjango. Mondo mi wabed gi kaka wanyala account. Ok wanyal bedo ni waluoro yo kunyal ni sirikal ok nyal tiyo to sirikal emotimango imuri to sirikal be monyo timango. Okay. Emanyo waye. Dr. Ete chali nigi wach. Ka skul owacho ni wan onge gi pesa no, inkela yien pesa motere mondo wandiko ni mana receipt pesa no to ge ko nyalo. Skul ondiki ni pesa makama wayudo yien moro mo pesa makama. Alright. Mondo gibed accountable. Ineno kuma wane gi to. Sirikal ma wantiere go ni sani en ni gisenyiso jopiny. They don't follow any procedure. They don't respect any rules. Wach mar chik mokwongo mar Kenya ni. Gisenyiso wan ni ok ginyal luwo. Ing'eni wan gi the most progressive constitution. Wan gi chik king'iyo katiba marwa. Ene katiba ma ochung maber motegno mogik in Africa. In fact, let me just say that way. Koro ka en kamano to gisenyiso wan ni kata mana chikegi ogidwa ni mondo gilu. Ere kaka ang' nwabed kodgi giratiro. Kata wabed kod nyalo chung kwa ng'eni koro ni moro machielo ni ginyalo timo to machielo cha to ginyal timo. Gigi duto te nitiere chike ma matayo kako nego beno timo gi. Oka wacho ni bet ni ng'ato somo computer ne rach kata tiyo gi computer rach. Mano ber ni kata an nyaka asomo computer moro matin be konya itija. Nyithiwa nyaka som computer kendo jo Kenya kata gi jowa nyaka bed jogo mong'eyo weche ma computer. To kikawo bunde imiyo ng'ato ng'ama wiye rach ma shoot kamoro amora bunde no bro mana nego ji. Emomiyo sani wan wa suggest to bende wawacho ka ber to gik ma sirikal ringo godogi kata bed mana weche mag choko suru mar ute kata bed mana weche makore idwa ni chul godo fees whatever onego miwa thuolo kaka jo Kenya mondo wachiw maoniwa. Amie luor makende kalore gi sombe tadwa ni mondo kik wabeda ni wa apply pure academics on matters moko mabendo onego bed ni wa reason. Okay. Inyisa ni koro sawa chako ng'adore. Nitiere wach moro kama ok dang' awe moka wacho. Dr. Ete ma chaka kodi. Wach mar ogai mar Azimio Raila Odinga dwaro mare mar dhi commission mar riwruok pinje Afrika
obed kaka jatelo. En wach ma ji goyo mbaka sani, kendo sirikal bende koro osire lwedo. E weche manyien neno ka telo mar ANC kata moko kuom jokanyo mag ANC, Amani National Congress, en achiel kuom duond buche mantiere sirikal, wacho ni Raila odhi adhia e AU e commission no mondo mi odhi ota tije mag Afrika. Ma keto oganda Kenya kanye, ma keto jo mabende samoro osebedo kong'iyo gi telo mar Raila, joma wacho ni wadhi konyo Raila malo kanye e siasa masani ma koro ji dhi e higa mar 2027. Jomoko bende wacho ni koro Raila nikech oseyudo sir ni onyalo dhi e telo no, kopo no yude to koro sir jatend piny Kenya William Ruto yiero ma 2027. Ma keto demokrasia mar Kenya kanye, ma keto ODM kanye, jotelo mabende samoro wacho ni wadhi konyo baba malo, keto gi kanye. Wachako di kamano. Adwa ni awuo maler kaka nyalo. Yes. Mokwongo waduto te jomoko kuomwa e pap lela wawacho ni wan jokanyo mag jo ODM. Wan jokanyo mag jo party. Kendo wan gi sunga kahinya e chunywa ni wan jokanyo mag jo party mag ODM. Wan wawacho ni wasiro Agwambo Wuonyalego mondo dhi mbele odhi obedi jakom mar African Union. Kendo wang'e ni king'iyo joma moko bende madwaro komno, onge kata mana mosebeti, onge ng'ano manigo teku, manigi tudruok, manigi wich maler, manigi gombo mar konyo jopiny malag Agwambo Wuonyalego. Koro wan wawacho ni mondo dhi mbele kendo dhi Nyasaye otelne. Nitiere jomoko masani koro wacho ni Agwambo koro ber ahinya. Gin lang' manyocha gi bende yanya. Ipenjri nang'o motimre overnight. Magwambo manyocha nemne kendo ne gichich go ni sani kendo gipako kendo gigo tenga na Agwambo dhi. Awacho ni joge chunygi. Kata mana choncha ne ing'e Agwambo no ena thuon manonego bende rito Kenya ka. Koro wagoero kamano ne migepe mopogore. Nyaka sirikal bende nyaka wawachnegi. Ni wagoero kamano ne support kata siro wach mar Agwambo Wuonyalego odhi adhia mbele. Wakwayo kata jobathwa Uganda, Tanzania gi pinje moko gi mondo konya Agwambo mondo Agwambo dhi adhia mbele. Koro wan wamor gi wach no, miyo ka ng'ato wacho ni kata ni koro ne oparo na Agwambo dhi ni ODM bro bedo ni koro ni nyap. Adwa wacho ni kaka jakanyo mar ODM ni wan ng'amo telonwa kata kodhi tich tero ng'ato to onge gima tamo ng'ato duogo kendo bedo jatend piny. Agwambo pod nigi ratiro mare kata kochopo 2026 o 2027 onge gima nyalo tamo Agwambo kata koneno noduogo nodwano bedi ker to pod obet abeta ker mar pinyni. Koro wan waduto wan makata mana sani ng'ama paro ni ODM notho sani kata chakre tarik 26 dwe ni nyaka tarik 12 dwe mabiro, wan kaka for instance jomodak Kisumu wan ga major recruitment drive mar ODM. Kendo jo ODM gin kore ka wategno moloyo. Ing'e ni Raila Raila ang'e ni aparo ni ngima to bende ODM joge are united, we are still a strong party, wang'e kumwa dhiye. Right. Daktari Dr. Mark Matonga, jomoko osebedo kawacho ni ma koro fuong'ruok, jomoko nyalo neno ni fuong'ruok koro biro ne oganda ma samoro ne wacho ni nomawa, nodiwa, noinywa kama. Koro giwacho ni we Raila odhi oti malo mondo koro ji omenyana piny koni. Ji orakre koro ka ji ochopo ka en nominations ji donje debe ji orakre mok ni samoro jakom wacho ni Anthony kanene taneno obero nyalo konya malo kocha. Abro chako gime wacho mogik no. No kang'e ni Bernard en ja ODM. Ini no biro ka siasa mar ODM. Wach mar Raila ok en gima ogoye e nyabend weny. Kaka ineno wagoye ni. Mar AU ok en gima igoye e nyabend weny ka. Gima nyaka wang'e ma ok anyal bedo ka ni kawacho ni koro jogi ofuong'ore kata koro ji orakre. Mano to bende biro mana bede nikech ka Raila osedhi AU commission ma kanyo bedo ni alernu maber nikech ji ok understand. Bernard ni go mna koko ni wan ODM ok dhi go kura Addis Ababa. Ng'at ma dhi goyo kura Addis Ababa en ng'at achiel kede ma Kenya ka, en William Samoei Ruto. Mano e gima nyaka ji ng'e ni pinje 54 ema dhi go ombulu ne Raila Amolo Odinga mondo bed chairman
mar secretariat ma en Africa Union Commission. Iwinjo maber. To nitiere assembly mar heads of state, mar presidents, mag jotend piny. Assembly no oting'o ji 54 ma en pinje 54. Kenya kaka koro wan, sirikal mantiere sani kotelne gi William Ruto. William Ruto no ema wacho ni sani koro en thuolo mar Kenya. Pinje mamoko gi bende support wa uru. To Kenya ka ng'ama wamiyou mondo dhi obede kom en Raila Amolo Odinga. Right. Maka William Ruto okoro Mudavadi motero nyinge. Inyalo waga koko kanie Kisumo ka, igo koko Migori, igo koko Siaya, igo koko Kanye. To onge gima ditimre ne Raila. Manyiso ni Ker William Ruto emane nyaka ne kuong winjire gi Raila ni in ema dwa tero nyingi Ethiopia, Addis Ababa, mondo mi idhi bedi jatelo mar secretariat. To ng'e ni nitiere bende jakom ong'iyo na sa. Nitiere bende jakom mar president. Yes. Mane organ maduong' mar decision making organ. Bilongo ni assembly mar heads of state. Mabende nyo yer manyien. Mabe nya neno ka ji chapni ka ni kendo chako propaganda moro chako wuok. Kenya en ilungo ni Mohamed maja Mauritania. Yes. Mane ng'ama bedo piny ka president subit. En jakom mar presidents duto te. Koro ng'e maber ni onge kaka wanyalo tero Raila kucho wan wawegi ka ok sirikal ema ounge lwedo. Right. To mar ariyo to sirikal ni be mawuoyo gi presidents mamoko. Nikech bende ka thoth ODM minano koro loso gi kata mana Bernard ni penje ni presidents adi mong'eyo. An anyalo nyisi presidents mang'eyo. Anyalo kwano ni gite. Ng'eyo no ok ni kwano president. Ok ni kwano president ming'eyo minyalo loso go. Mana anyalo nyisi ni anyalo loso gi Kagame, anyalo loso gi ja Malawi gi Jakanya. Miyo adwa duki gimoro achiel. Yes. Wach ma jo ODM ohoyo ka ni wan jo ODM Raila odhi adhiya manyo en apani en paro moro machien ma ng'ato nyalo wacho ni Raila dhi bedo jakom kata ka onge support mar sirikal. Kiyudo ni jatelo moyier nyalo kawo microphone e liel ni wacho gik makamago. Koro iwuoro to kare wan gi jotelo bila mage. Miyo nyaka wang'e ni candidate mar Raila Addis Ababa en project mar William Samoei Ruto gi sirikande. Sirikal ni ema dhi go ombulu kucho ng'at achiel. Ok en ombucho ODM. Okay. Watieki second priority second. Ado wacho kama. Watieki. Yeah. The legal process mamiyo agwambo Wuonyalego chopo kucho to waduto te wayie ni nyaka wuogie sirikal. Alright. Mar ariyo ipenjo untie penjo ma nyaka twapenji. Watieki. Ang'o maber ma sirikal oneno kuom Raila momiyo sirikal dwani mondo Raila odhi kocha mane mwago e debe mowacho ne ginia. Koro piny ka onogi kwa jo piny ng'uono ni karanwa yanyo Raila nono nikech kwa nyalo kulo Raila odhi kucho karanwa timo makosa nwariambo mae adiera manitie. Koro daktari onogo wewa wamos wanjo ODM and we are very proud ODM members to nyalo support sirikal, yes, but on matters mar African Union wawacho ni jakomo dhi mbele as a party we support him kaka jo Kenya wa support. Wacho mogik second achiel. Haya. Daktari watieki. Ana wacho niya aduoko ne William Ruto erokamano kuom yiero Raila Amolo Odinga mondo dhi obed chairman mar Africa Union Commission. Koro bro chiwo thuolo ne jok manyo liere kod Raila ka mondo koro ade koti magidwa chako liere to kwa weyo mano Raila oromo anasetiyo kode e kom manyocha entiere mar Africa Union en ng'ama oromo odhi titiji. Nyakora mogiero kamano. Nyasaye mondo rit wenda gi kendo chieng' moro ma en wach mabro go e mbake thuolo machielo. Walidhi alidha. Ng'ado wa bwana. Nikech en wach ma thuoke ne duong' ahinya. Ok mwanyal tieke te wach kitieke nyakora romo gi ng'ama otieke en ng'ama oleng'o lewe. Omiyo ka ok watimo ma to samoro dipo ka ok oyudo manyalo wacho chieng' machielo. Nyinga en George Batilo, Dr. Benadaete kanyakla koda Dr. Mark Matunga. Nyasaye mondo miyo ritu nyaka kendo thuolo machielo nyinga George Batilo masani.
Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang